Oimore nyikwara mugiro kamane nyakum ketera mugi TV kaneno ka Nyasaye yieno choko chope chenro maro imore sa 3 ke wange chap kamwangi switch mosebedo katimore pacho ka gi kuonde mamoko bende to maendi be Jumapil mogik kaso waloko higa kaka Joramogi TV waduoko nwero kamana ahinya kendo wan gi mor mogundho ni ubedo kodwa kaendi higa mangima. Koro sani Nyasaye yieno mondo wachope higa mar 2025 walemo pile mondo mi yud hawe maber. Nyasaye oketi gi kwe, Nyasaye omi mor dalo gi duto mwantiere piny ka. Kamano waduogo kaendi kendo gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawan. Penjo pod nitiere wi medruok mar kwan ji ma indhiyo kendo ilalgo gi kweth ma ichechgo ni gin obila ka otieno manyoro nomak jago moro e kar dak ma South B. Kanigolowa nong'iswa ni chanjo mar BCG onge. To kanwa temo penjo ni wanyalo duogo tich adi kata bang' ndalo adi mondo mi wayud chanjo no. Jogo nong'isowa ni ok ging'eyo. Jonyuol ogolo ywak kaluwore gi onge mar yedhe mag chanjo nyithindo ne geng'o tuo mar kahera kata TB. Wang'eyo nyime kucha ni lokruok biro machal nade. Omiyo kalona wach mang'eny ahinya to wadwaro bedie kwe e kinde gi eki kendo bang'e no ji nyaka losi ma ji winjre. E twak makende kawuono jalar kom AUC Raila Odinga lero weche mamulo chal mar Kenya kod weche mabiro nyime ka. Ero kama naria deka uchiel nonone kaka inyalo yudowa e chenro mar Imro. Chaka ni weche manyien ni tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere osenenore ahinya e jumbe mokalo pacho ka indika otieno manyoro e kar dak ma South B boma ma Nairobi ka rowere moko ariyo nochako ndhi kendo to pok oyudgi nyaka seche mowueni. Obila bende pok ochiwo ler moro amora e wachno. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, maendi timore ka bende anyuola mamoko pod dhi nyime gi sundo piny owacho ka gidwaro duoko ewi chal mar wedegi mosendhi kendo molalgo bende. Auka mar ndhiyo kendo lal kod rowere osebedo ka dhi nyime pacho ka e jumbe mokalo ka koro anyuola mag rowere mosendhi kendo lal godo pod medo manyo duoko ewi chal mar rowerego. E kar dak ma South B boma ma Nairobi, mae kaka wang' dede no mako jogo milieko ni obila kalao rowere moko mako gi githuon kendo chuna achiel kuom gidonjo e nyamburko moro. There were two men, so mwingine alikuwa anakimbia akisema achana mimi, heri you can shoot me, achana mimi, lakini mimi siendi na nyinyi. So kwa hiyo harakati wanavurutana. All of a sudden mabeshte zake, there are some guys who came like they wanted to rescue him, lakini all of a sudden walimu overpower. Kuna gari kakuja, a certain probox ika overpower hao mavijana, then some of them ran, then they left the guy peke yake, so he had no choice. They wakamfunga, then wakamuingiza kwa boot. Then you could hear those people saying twende. Kaluwore gi joneno chal makamano miyo gi luoro kendo nok ginyal wuok oko mar konyo kaluwore gi seche ma gini nyotimre kod luoro mar gini gin bende inyalo lal kodgi. You could hear them cocking guns, so watu wakaogopa, kila mtu akarudi kwa nyumba. So the few of us tukajaribu kurecord, then we just saw him
akiwiskiwa away. So we were very shocked, and given that a lot is happening, people are being abducted, so tulikuwa so scared. We couldn't help because you cannot come down and it is at night and those guys are armed, anything can happen. Janano ni mabende nyinge opandi, lero ni kaluwore gi kaka ni makorowere go githuon kod gigo mane itiyogo magi ne chalo bila. You would hear the walkie-talkies, showing that they are policemen. And hata venye walifika hapa, there is a way people are screaming, na kuna venye sijui ni kukok gun, then all of a sudden hata kuna mavijana walikuwa wamekuja kusaidia mmoja wao, but the moment they saw that probox, they ran. Kata kamano, obila poko yie chiwo ler kaponono ne giyudo lipot mar meko mar rowerego, kata kaponono bila emane omakogi. Gie sani, pod itemo don ka dibed ni rowerego nondhi, koso en mana meko mapile mar obila. Komachielo, anyuola mar Peter Muteti nobago ng'anyo mar sundo sirikal kaachiel kod jatend piny William Ruto mondo weye thuolo, ka giwacho ni ponono Muteti nokoso giikore mar dhi e doho. Tafadhali Ruto, ambaye tunapenda hapa sana, hapa Tharaka Nithi County, tunakupenda sana, nitolee kijana wangu. Kama kijana wangu alikosa sana, nilikuwa nikimungoja the following day to be called at the court. Na tulikuwa tayari sana kuingia kwa koti sababu makosa tuwezi sema si makosa. Lakini mpaka wa leo sijui mtoto wangu aliko, sijamuona, hakuna hata watu wa kizizi, hata ni maombi yenye watu wamenishikiria. Mati Moreka moko kuom rowere mosendi molal godo, chal margi pok ong'ere nyaka sani. Gin kaka Gideon Kibet, mong'ere ahinya kaka Kibet Bull, ma jahigni 23, mane onemo gik tarik 24 dweni, kendo japuonjre e mbalariany mar Egerton. Ronnie Kiplagat, ma jahigni 22, ma bende en japuonj JSS, kendo nonemo gik tarik 22 dweni e kanisa mar Kikuyu SDA. Machielo en Billy Mwangi, ma bende pod japuonjre e mbalariany, kendo nigi higni 24. Komachielo, Martin Zioka Mwau, ma jahigni 35, kendo jariemba apiko manondhi tarik 16 dweni, nonemo gik e gwenge ma Mlolongo, kama bende nondhi e Justus Mutumwa, ma nigi higni 33, kendo jariemb taxi. Moko gin kaka Kelvin Mudhoni, ma jahigni 23, kendo nonemo gik tarik 26 dweni e gwenge ma Githurai 45 boma ma Nairobi, kaachiel kod Kalani Mwema, ma jaohala manonemo gik tarik 16 e gwenge ma Mlolongo. Mwema nigi higni 29. Magi duto timore motelo ne ng'anyo mochano odiechieng' makiny mar kwedo ndhicho mar rowere pachoka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bang' mano to riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kanyakla kod rowere obwogo bago ng'anyo odiechieng' makiny mar chwalo ng'ur ewi meko mar rowere maketo sirikal tesre. Kwethno wacho ni gigeto sundo sirikal mondo chiw ler kuma rowere ma oseteki nitiere, kendo lero gimomiyo timbe makamago timore pacho kae. Kaka jafwambo marwa Fredrick Omondi lero, ng'anyo no endo igeno bagi e pacho kae ndi mangima kod yor mbui bende. Kaluwore gi lipode mag mako kendo lal gi rawere matiyo gi mbui kod lony manyasani e kwedo piny owacho, rawere mag Gen Z kod joked ne ratich oganda oramo ni kiny gi bago ng'anyo mar sundo piny owacho mondo ji duto ma osemaki owe thuolo. Ng'anyo no gichano chwako e tung Kenya duto kod e yor mbui. Chieng' wuok tich ma en kiny waogur woko mondo watamre nek kod lal kod dhano ma oyaye ma iwang'eyo no chung'ni kod President William Ruto kod joge. It is Occupy everywhere because the young people who are disappearing are from all walks of life, are from different areas in the country. So no place is safe and no place in Kenya is a paradise. We are all suffering from the same impunitive issues from the government. So it is up to us to stand up and demand for justice. Rawere go wacho ni ji makwan gi romo 12 osamaki e dweni mar 12 ka itudo gi ketho mar kwedo sirikal e mbui, to kata kamano pok ochwal gi e doho kendo kuma gintiere bende pod ok ong'ere. Sirikal kotelne gi William Ruto wanyiso gi ni rewere momaki mondo gol immediately and unconditionally, nikech onge gimomiyo imako ng'ato ma gimotimo onge. Yet polise nonego ji turi tarik 25 e parliament kacha gi towns moko.
polisi onego ji to ng'amano makonge. Koro sani karawera olosa picha mar president ka nie sanduku tubukro mako nikech gigol jogo. Mano momiyo wadhi e gine kiny, mano momiyo wadhi e ng'anyo kiny, to kendo wadhi ng'anyo manyaka chieng' moro jogi golte. To ka jogi segolte to giduogo to momentum wa build mar mondo mi wadhi wadonje State House. It's important for all of us, not just young people, but our parents as well, to show up on the streets to protest against the increasing enforced disappearances and abductions. In this month alone, we've had at least 12 young people who have been abducted and their whereabouts are not known. Rawere go bende wacho ni gin gi adieri ni sirikal ong'eyo maler lal mar ji ma osebed ka iteko, kendo ok owinjore sirikal owachi ni obila pok ondhiyo ng'ata ng'ata ma itudo gi kwedo piny owacho. The other day we saw Ruto talking about respect and encouraging parents to take care of the upbringing of their children, and then they will stop the abduction. So clearly somebody in the top offices knows what is happening, so they need to return these individuals to their families. Gikwayo riwruoge makedo ne ratich oganda kod riwruoge mag pinje maoko mondo orang maler kaka obila dhi tiyo e kinde mag ng'anyo magibago odiochieng' makinyno. And we want to urge institutions of justice to keep an eye on the police response when we will be occupying the streets. We want to call upon the international community. We want to call upon the media, both local and international. We want to call upon human rights organizations to consider enhancing documentations and reporting of police actions or inactions when we will be occupying the streets. Frederick Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto medogo debe ne okang' manokao mar nywando kweth siasa mopogore sirikal mar Kenya Kwanza kaka yor kelo jo Kenya kanyakla. Ruto mane otimo limbe kaunti ma Bomet okoni kanisa mondo med lemone mondo med manyo kwe kendo riwo wi jo Kenya duto. Bendo medo ni sirikal osekelo fungruok kuom jopiny matiyo kod okumba manyien mar thieth mayangore kaka SHIF mokoni osechiwo yot e yore mag thieth ne jo Kenya. Tulianza tukiwa pande tofauti. Saa hizi tunafunga mwaka tukiwa katika broad based government. Tumeleta Wakenya wengi pamoja. Mimi nawauliza sisi wote kama wananchi wa taifa la Kenya, wazazi, viongozi wa dini, maaskofu hawa, sisi viongozi wa siasa, tujue ya kwamba tuko na sehemu ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hatuna nafasi ya kulaumiana. Hatuna nafasi ya kunyosheana vidole za lawama. Tuungane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Haya mambo yote tunayopanga, masomo ya watoto wetu, kupanga vile watapata ajira, kama ni kwa housing, kama ni kwa digital jobs, kama ni kwa migration. Hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu watoto wa Kenya ni baraka kwetu. Manen jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua okoni sirikal owe thung'e gi liet ka tich osetamogi kendo owe laore kode. Gachagua otielo ni jopiny ema osekwedo sirikal kuom rem bero lwasi mar uchumi kod medo dhi nyime kod mako rowere pacho kaendi. Okoni jogo manyoro ocho rumo mare Nyandarua nyo jopiny orakore godo kendo rumo margi nyo duogo dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Kanoloso limbe mare Kakamega kinde nyasi manobagi kod seneta ma Kakamega machon Cleophas Malala kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa giduto giramo ni pod gibiro medo mana keto sirikal tesre. We have a desperate regime that has lost favor with the people of Kenya. Desperate people do desperate things. A police officer threw tear gas at us. The meeting went on. And the people were dealt with by Wananchi. You know, Wananchi are protecting our meetings. Our Wananchi will not allow that kind of nonsense anywhere. So the meeting still went on. Nothing stopped the meeting. These are just desperate people. They have nothing to offer the people of Kenya. There are so many questions, abductions they cannot answer, cost of living they cannot answer, poor economic management they cannot answer. They are left to desperate acts of trying to stop our meetings. Sikia rais akiongea juu ya pepo
pepo la upinzani ama la pingamizi kupinga kila kitu. Sio kwamba tunapinga kwa ajili ya kupinga tu. Tunapinga maovu yaliyo serikalini na hatutanyamaza kama upinzani kama maovu bado yanaendelea. So we are not going to be intimidated. Hata leo wamepiga masimu kwa viongozi wote wa mkoa wa Magharibi wakiambiwa kwamba wakionekana karibu na lile kombe la kilio Malala Super Cup kwamba shida zao zitaanza. Moko kuom jotelo mag siasa mawuok e kaunti ma Migori osingo ni gibiro medo chiwo sir ne jatend piny Kenya William Ruto. Kano lose nyasi moro e kaunti ma Migori, jaod bura machon manyatike Eddie Kanyanga owacho ni tiyo kanyakla mar sirikal kod kweth makwedo piny owacho osekonyo e duoko chien liet mar siasa pacho kaendi. Maendi en bang' ka jaod bura ma Suna East Junet Mohamed nyocha owacho ni sirikand William Ruto nyalo tiyo maber ne jopiny kata maonge kweth makete tesre. Supporting the president of the Republic is a key issue that has been, bothering Luo Nyanza people. And I have to thank most sincerely to a person called Honorable Junet Mohamed for having come out clearly and say is supporting the government and the president. That is key. The people of Nyanza must stop wasting their time, but turn fully to support the president of the Republic. Wane weche mag siasa odiwe weche mag thieth ni jonyuol mamenyuru mani kod nyithindo makore konyuol kwayo sirikal mondo tem matek okelnegi yath chanjo mar BCG mar geng'o tuo mar kahera kata tuberculosis miloni TB. Ywak makamaendi obiro kaluwore gi onge mar yedhe go e osiptende te. To kaka jafwambo marwa Millicent Dhiambo lero, jotend sekta mar thieth oyango ni nok mar chanjo mar BCG okwako Kenya mangima. Kata obedo ni odiochieng' kod odiochieng' inyuolo nyithindo, kuom thuolo mar dwe achiel sani, chanjo mar nyithindo makor ka onyuol, mong'ere kaka BCG, mochung' ne geng'o tuo mar kahera kata TB, osebedo ka onge e kuonde chiwo thieth mopogore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod midhiero makamano, janyuol kaka Ivona Awuor mawuok e kar dak Madunga mane okonyore tarik 24 dwe ni e kar yudo thieth ma Kisumu County Referral Hospital yango pek ma odhi bedo godo e duogo e osiptal juma manyien kaka ne ochikgi kaluwore kod pek mar nengo ngima. Shida madhi yudo next week en mar transport. Niwach transport en 150 to 150 no kaneno ng'eny sana. Janyuol machielo bende Brenda Awinja mane okonyore tarik 30 dwe ni yango ni duogo juma manyien kendo e od thieth mar kelo mihiche mondo ochanji ok dhi bedo ne mayot nikech rem mapod en godo tok nyuol. Venye nilijifungua nilishonwa, sasa kutembea ni ngumu. Sasa hata sijui kama hiyo date nitaweza kurudi. Na pia natoka mbali, transport pia. Komachielo, janyuol Jakotieno mami node ne okonyore tarik 15 dwe mar 12 ni e yor pala yango ni nyaka sani nyathine pok oyudo chanjo mar BCG bang' ne temo ywayo tol ne osiptende mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti ma Kisumu. Kanigolowa nong'iswa ni chanjo mar BCG onge. To kano atemo penjo ni wanyalo duogo tich adi kata bang' ndalo adi mondo mi wayud chanjo no. Jogo nong'isowa ni ok ging'eyo. Jack yango ni osiptende ji giwegi madongo e Kisumu mane ni kod chanjo mar BCG ne otuone ka wacho ni kwan chanjo magin go gin mag nyithindo ma onyuol kuondego gino mane ochune mondo man chanjo oko mar Kisumu kuma bende ne okonyal chope nikech minode pod yot ok ne nyalo wuotho. Hospital ariyo madongo mag ji giwegi manie boma ma Kisumu kae na yudo ka chanjo no nitie, to kana kwayo kane ginyalo miyo na nyathi chanjo no ne gitama ma ginyisa ni chanjo no gitin kode to manitie no gikano ne nyithindo ma inyuolo kanyo. Jonyuol go koro kwayo sirikal ni ka chanjo obiro chopo to jochiw thieth obiro wuothe dhoudi mar chanjo nyithindo mane onyuol to ne ok oyudo chanjo mar BCG e kuonde thieth mane onyuolgie. Indike health workers mondo giwuoth dhot ka dhot mondo nyithindo ma eko nyuol giyud chanjo no. Mimi naona wangeweka
hizi chanjo ziko hospitalini wakati mama anajifungua, at least anapata chanjo hapo kushinda kuambiwa aende nyumbani tena arudi. Gimedo telo ni sirikal owinjore omi pek ngima mine mayach kaachiel kod nyithindo ahinya to kotenore kod weche chanjo kaka mag BCG makonyo e geng'o tuo mar kahera kata TB. Hapa ni weche thieth, en gino manyaka gimi pek, en gino manyaka girang matut ahinya mine mapek, ahinya nyithindo ma inyuolo. Apisas mag thieth e kaunti ma Kisumu kotelnegi kod jatend migawo mar thieth Dr. Gregory Ganda kod jatelo mochung' ne weche ler mar alwora Frederick Oluoch e yor ong'we yamo oyango ni midhiero mar onge chanjo mar BCG en midhiero masani okwako osiptende ma pacho kama ngima. Kata kamano gigeno ni chakre dwe mar achiel higa manyien 2025 chanjo no dhi chopo kendo jonyuol ibiluongi mondo kel nyithindo oyud chanjo mar BCG. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho yango ni ochwalo maromo siling bilion 1.75 mar chulo gowi mar osach lakteche moseyware chakre higa mar 2017 nyaka niketi ogirimiti bang' ng'anyo manokawo ndalo 100 e kindeno. Kaka Judith Omondi leronwa, lakteche ma jopuonjre ma bende osebedo ka ywak ni osach yoduok chien koro geno yudo osara mabup chakre giko dweni. En higni 7 koro bang' ng'anyo mar lakteche mane obedo maborie mokalo e historia mar Kenya, ng'anyo mane okawo ndalo 100. Implement the CBA. Ka winjruok mane obedie kendo girimiti mane ochuoye kogno nyaka kawuono osebedo ka kelo koko, wira ni sirikal osebedo ka ywayo ng'iche ketogi e tim. Higani lakteche ne obedo kod ng'anyo mar ndalo 58, ng'anyo mane sundo piny owacho mondo mi oketo girimiti ma higa mar 2017 e tim. Dweche 4 bang' dok e tich, gikone sirikal ochopo kare dwarogi bang' lakteche go obwogo dokie ng'anyo kendo. Jagoro ma ongirore e migawo mar thieth Mary Mudhoni mane loso e kaunti ma Kirinyaga oyango ni piny owacho osechwalo maromo bilion 1.7, nus mar bilion 3.5 gowi ma piny owacho osebedo ka kuno chakre higa mar 2017 ewi osara mar lakteche. The salary arrears that were pending since 2016 for the doctors are being paid. Some of them have already received, depending on which bank that you, where you bank. Therefore, it is important to note that we have cleared the 1.75 billion Kenya shillings that was owed to the doctors since emanating from the CBA of 2016 up to this very year. Oyango ni lakteche ma jopuonjre kata interns bende biro chako yudo osara maggi kalore gi dwaro mar ogirimiti ma higa 2017. Our medical interns have already received their arrears, or will receive this month in their salaries that have equally emanated from the 2016 CBA. Therefore, we will be paying this cohort the money that is owed to them, and we shall not be deducting as agreed in the addendum that we did the other day with the KMPDU. Mudhoni bende olero ni kata mana gowi mag nyamrerwa ma migawo no osebedo kanigo gitieko duto kapok higa ni orumo. We are not going to close the year with any debt or any arrears for the community health promoters. We are going to pay to the last coin, so that we start the year in a clean slate, and they can also close the year in a mood that is festive, just like any other person. So it is important to note that we care about them, and we are looking forward to opening the year and working very closely to ensure we achieve the universal health coverage. Migawo no nyaka sani koro koni ndikruok mar jo Kenya e okumba mar thieth mar SHA dhi kelo lokruok maduong' e chopo lek mar thieth makare nengo ma oyueyo kata universal health coverage. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, wadhi yue moro machuok udogi weche manyien bang' daka matin taneno ote mag wang'e kanyalo somo moko ka endie Richard Manu Makamu kani Nairobi kani Kisumu kanyo. Wacho ni Trevor Joluo te kiny dhi goyo takra to tarik 2
idhi yaw stadium ma Siaya gi presidents 4 ene modhi yawe kaka wacho ne Gachagua to tie tich mar opposition oti tich ma baba osebedo ka timo one kaka tek. Ero kamano ma endie en jaduong' Philip Ochieng Ogai ma Jimo West, the youngest Ogai, akwayo hayo maber ne Jimo community te higa mar 2025 mano Ogai Philip Ochieng mar Jimo clan. Ero kamano ahinya Ogai. Ano Eric Odemo chika ya chunge Kanyamkago, Trevor wantiere ka endi waneni gi Ebony Omango. Sirikand Ruto ni tinde igoyo ohand dhano kosen wach mane awuoro. Trevor ma endi wuod Nyakobura Ochuka Derrick Ochieng ka wuok Chemelil Guliago village. Gima timbre Kenya ni wani be mako mana dhoga. I hope ni 2025 dhi bedo maber. Amoso mama na Nyakobura gi nyamin gi Josi Kawandala Guliago koni. Moloyo to ayo maber ne baba Raila Omolo Odinga ka ene yo mar dhi EU. Ero kamano inya Trevor Mugi TV ma Maxwell Aduke wuod Kabondo. Kantiere JKIA Nairobi ka endi waneni makare ka endi kod jaoda Helen Ng'anyi nyar Kajulu kod nyithinda Alvin kod Martina. Ero kamano ahinya Maxwell ka ni JKIA kanyo endo aneno machielo ka Ramogi TV ma endi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor Mor kod Ramogi TV kendo waneni malera i Kabondo kae yo mabeka walemo kendo warito mana yao mwaka manyien. Ero kamano ahinya jakom Gideon Ochuka wadoro nuiga manyien maber kama endie Jumapil mogik kapok wadonje higa manyien. Koro wadhi yumoro machuok odogi weche manyien bang' dakika matin. We started this year on a high, and as it draws to a close, we're going even stronger. Let's make your year-end unforgettable. An experience like no other. Featuring electrifying performances from Size 8, Sounds of Worship, Lillian Jairo, David Wonder, Fred Omondi, Edith Wairimu, Sanino Bless, and more. Plus, join our incredible gospel hosting teams, Rauka's Joyce Omondi alongside Ken the DJ, Rurumuka's DJ Covenant alongside Bambika's Timeless Noel, Bambika's DJ Gigi alongside Rurumuka's Shiro Ann, Injili Carlos Ben alongside Rauka's Ken the DJ, DJ Gigi from Bambika alongside Injili Carlos Roda. Broadcast live on Citizen TV, Inoro TV and Ramogi TV and streamed on Viusasa and Citizen Digital platforms. Mark your calendars and tune in to Vuke Mwaka in style. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Chako higa 2025 akwayo Jehova mondo ritnai ogwedhnai kendo med tai kawa chako bende higani agoni erokamano in jal ma bende sebedo kodwa e chenro mar pur gi ohala. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye oritnai. Lewni emwa boro loko pur gi ohala.
off 2025 in style at Dubai Shopping Festival na View Travel. Join our 6-day shopping extravaganza from January 5th to 10th, 2025. Experience a desert safari and marina cruise with dinner, photo stops at Dubai Creek Harbour and Dubai Frame, and shop to your heart's desire. Starting from $1,295 per person sharing, travel visa included. Book now. Limited slots available. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni jotelo mawuok Kaluo kotel negi kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, nyawadgi ma Migori Ochila Yako kod jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi oriwore kod kanisa mar Lejo Maria Magod Kweru kendo bago alam mogik mar higani. Jotelo go jiwo oganda ni riwruok e teko kendo dongruok nyalo mana biro ka kuwe oyudore kindgi. Jodolo kawo thuolo mar keto Kenya alam makende kaka yor neno ni higa manyien obedo kod geno ne oganda. Mababa emanego nokwayo ni mondo obi olemne, to kaka nosewachi ni ne det koro nyaka ne bed kawuono to moro mar idho wi got bro bedo. Kako chilo an ang'ero lemo kendo ahero wacho adieri e kinde duto te. Kata kombe mwabede gi wabede kwa muda, to mana muda ma Nyasaye omiyowa, to Nyasaye medowa kaluwore gi adiechwa to gi berwa. Wawacho ni wariwre wabi kanyakla nikech riwruok e teko. Riwruok e ng'owa e teko. Onge ng'at achiel manyalo gedo ka matieki. Mane momiyo jo Kenya nobiro garambe. Ng'ane ywa koni, ng'ane ywa koni. Ana mora ahinya kendo amor gi kwe ma uketo. Jomolony gin jogo machiko itgi ka ji wuoyo. Okamano. Ok ochuno nyaka iher gima ng'ato wacho. Kata mondo iher ng'ama wuoyo. To en ratiro mar ng'ata ma wuoyo mondo winje. Kawuono en Jumapil mogik mar higa mar 2024, higa mosebedo mapek ne moko kuom oganda jo Kenya. Mano koriwo pek mar ngima, uchumi kod ng'anyo ma kinde ka kinde. Kawuono jodolo e kanisa mopogore opogore ne oyudo thuolo mar golo ote magi e wi chal mar Kenya. Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Jumapil mogik mar higa mar 2024. Wuoth ne ochakore okinyi ma kawuono e kanise mopogore opogore ka jodolo golo ote magi e wi kaka higa osebedo. E kanisa mar Jokopere mar Holy Family Basilica Nairobi ne ochakore gi wuoth e boma ma Nairobi ka ginyiso ikruok margi ne higa manyien. Obani ne fuong'ore ka Jokristo to wuotho ka otelgi kod Apostolic Nuncio mar piny Kenya kod Sudan ma milambo. Wuoth no otero nyaka kanisa mar Anglican mar All Saints Cathedral, kendo kae Jokristo ne ochopo gi geno mar tieko Jumapil mogik mar higa. Higani kanisa osechung' nade. We have lived up to our commitment to proclaiming the gospel because we believe that the gospel of our Lord Jesus Christ is the only agent that can transform individuals and that can lead to societal transformation. Jadolo maduong' mar kanisa ni mar All Saints Cathedral Canon Provost Evans Omolo leronwa kaka higa osebedo. Mor kachiel gi pek mane nitiere e higani. When a government does not listen to her people, then it is very easy to stir up an uprising. And that for me was a major message around the rejection of the Finance Bill 2024 and the Gen Z uprising. As we get into 2025, we want to expect service delivery from leadership. Pek mar ngima osebedo. Kanisa uchung' nade e wi osuru ma wachore ni osesaso jopiny higani. We support taxation because governments are run by taxation as one of the major revenue earners for the country. But as we have stated in the past, we are opposed to overtaxation of the people.
E kanisa mar Pentekosti ma Nyamira, jodolo bende medo yuago higa mosebedo mapek e weche mag uchumi nyaka ne jolemo ma kanisego. Mwaka ujao aweze kupunguza taxes ili ya kwamba maisha ya Wakenya ambao ni Wakristo wetu, ni washirika wetu, maisha ikaweze kuwa rahisi kwao. Kanisa ogolo duondgi e wi timbe mar rawere osebedo ka timo e mbui ma ilieko ni nyalo bedo ni ema miyo itekogi. Sijui roho ambayo imeingia watoto wetu wanaandika vitu zingine kwa mtandao ambazo zingine hasifai. Hiyo ndio tunasema kama viongozi ustahili kutukana. Maandiko inasema in the book of kitabu cha Mhubiri, ustahili kutukana kiongozi wa taifa mpaka na fikira zako. Sani koro wenge rango higa manyien ni to kanisa biro chung' nade gi sirkal kachiel gi neno ni yuak margi ibiro winji koso biro lware lwanda. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kwa kanyo ni Raila Amolo Odinga ma en jalar kom kuku mar tend riwruok mar pinje Afrika AUC oketo maino e chopo lek mare mar yudo lemono. To penje niya, bende osego oriti ne siasa mar Kenya. To bende mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoe koso lokruok mar chal siasa en gima nie wi lith koke. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo watwak manobedo go gi Raila Amolo Odinga. Jakoro Magajwangi rokamno kuom bedo kodwa e chenro ma kawuono mo bede kod mbaka kendo bilo wach kod jalar kom kuku mar riwruok mar Afrika Raila Amolo Odinga mane Prime Minister mar Kenya. Jakom machiegni Ramogi TV. Mokwongo mondo mosti thuwa kendo wach ni Christmas ilkuru rumo to ber to higa manyien odwani mondo obed maber moloyo. Mana ka wachako wabil mana mbaka niendi. En kinde makoro higa rumendo, nitie gik moko minyalo paro mapiyo piyo kendo gik minyalo wacho ni ma ne bet komako pachi kendo mako pachi motegno. To kendo bende thuolo ma bende dhi lare kom niendi. Gin ang'o gini minyalo ng'iyo mosebedo siro motegno e Kenya kaendi kitero kod lokruok mosebedo e weche mag uchumi? So higa ni dhi rumo to nyiso ni higa mane nitie chandruok mang'eny ahinya. Jithuolo mang'eny oseyuak ahinya ni nengo mar ngima nodhi malo ahinya. Nengo mar gik moko ma jopiny konyrego kata kaka chiemo, kata kaka mafuta, kata kaka nengo mag udi, kata nengo mar wuotho osedhi malo ahinya. Kata mana korka weche mag somo, weche mag thieth osebedo yuago ka gi kacha. To ne wegi ne wachiwo yuak ni sirikal ni jopiny winjo marach higa mokadho mane wawuok jowa mane wadhi nyaka e ndara mine ji ogore ma chithiwa mang'eny mane ohiny moko nonegi sirikal. Kachopo higa ni ne waketo team miluongo ni NADCO mondo onon mondo kel winjruok mondo ondik report. Ne gindiko report ni NADCO report. Report ni pod sirikal oko implement nyaka sani. Kuom mae momiyo higa ni nyo kendo kijande miluongo ni Gen Z obiro mondo weche mane wawacho mo higa mokadho ka. Makuro chopo kama nyicha weche piny pekie malich ahinya. Ma nyithindo go nodhi modonjo nyaka e od bura ma bunge, gidhi gidonjo nyaka doho ka Supreme Court, mane gidhi nyaka State House. Mane nyiso ni jopiny ool gi gik madhi nyime ka. Koro kama chope ni ema koro Ruto nobiro yuaknwa ni akumi omokerot to otim nang'o. To ni wakone ni nyaka gima ber mondo obedie winjruok, obedie galamoro
ma jopiny oluongo ji moa koni gi koni to ji odhi oyal ji winjre na ang'o marach to inyalo time nade. Ma kane onyiso Ruto kamano to yie molando ni odwa bedo gi galamoro. To kijande mane timo weche mag maandamano gi notamre ni gin onge gima gidhi e bura magidhiye ni mondo sirikal onge gik magidwaro mondo time gik magidwaro. Mano emomiyo burano ok nobetie. Burano ne bedie to dogolo gik mang'eny moko adwa na wach duto te. Kawarango higa manyien dwe mar 2 en dwe mabet ka seche moko mako kod chunyi nikech sebedo ka igo tiklo e pinje mopogore opogore kendo imanyo mbulu kuom jotend pinje kanyakla kod mbetre mopogore opogore. Thuolo mari mar loyo kendo chamo mong' sietelo niendi dhi chalo nade? Mokwongo an nyicho nokwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar EU mondo waduoke e ndara kuma ne joma nochake ne paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel, mondo bedie yore mag ohala mondo yawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Koro bang' kana osego mbaka aming'a to nayie ni anyalo temo. Manalando mawuok oko alanga e pap. Koro sani wan ji 4 to koro achiel nyicho weye. Koro wadong' ji 3, ja Madagascar, ja Djibouti to kod an. Koro magi wan joma koro wadhi e debe. Koro mincha wacho ni en ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yie ni olowa maber koro oduwa e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kuja mondo wadhi wati ni bara mar Afrika. To mano ok onyiso ni koro wadhi kuro to wawil gi Kenya. Wan jo Kenya, ne gima jo Kenya dwaro bende wabiro natimo negi kama wantieno. Migosi Odinga, nitiere weche ariyo kaendi. Inyalo loyo nyalodia kendo loch ma seche moko nyalo mimbi mar telo ne pinyni mar Afrika kom kata lemono mar riwruok mar pinje Afrika AUC. To seche moko bende kagiri krage olengre mok yude. Ere ikruok ma intiere godo kata kaka inyalo kawo weche giendi? Bere kaka ikori ne kitelo makama kata seche moko ka pi opukore e kinde mitedo? Ing'eni Kenya en Afrika. Ka Afrika tuo, Kenya bende tuo. Nikech Kenya ka ok wanyal timo gik moko kendo waiye ka. Nitie gik moko nyaka watim ka wariwre gi pinje moko maoko. Kaka gik ma iloso thurwa ka. Wadwaro chiro midhi uso gie. To chiro mantie e Afrika ka. Sama waloso kani ohala me kind pinje mag Afrika en 15% kende. Ohala ma pinje ma Ulaya en 70%. Ma Asia en 60%. Koro wadwaro ni mondo wayaw ohala mondo pinje mag Afrika otim ohala giwegi. Nikech chiro nitie maduong' e Afrika ka. Sani pinje mang'eny mag Afrika nyiewo gik moa e Kenya ka kodhi Ulaya. Kaka kidhi pinje moko yudo ni chai moa Kenya ka iuso kuro iluongo ni English breakfast tea. Ginyiewo gi Ulaya. Jo Ulaya golo chai ka to gitero kucha to gidhi giruwo gi moa Sri Lanka to giluongo ni English breakfast tea. Koro gioro gi pinje mag Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Mali, kuonde makamago. Wadwa ni mondo chai ma Kenya oa Kenya ka moriere achiel kachiel
kadhi pinje mag Afrika, kata mana kahawa, kata mana lewni miloso ka, gik moko te miloso through Kenya ka, odhi ousi pinje mamoko moriere. Kenya bende kadwa gik moko ma kuro, to kire moriere kwa kuro biro ka mano gini biro konyo Kenya. Omiyo ka Afrika tuo to Kenya tuo, ka Afrika ngima to Kenya ngima. Ma emomiyo Kenya gi Afrika en achiel. Jo Kenya ni kod rito neno kit telo ma wuodgi nyalo bedo godo kopo ni yudo lemo niendi mitelne piny mar Afrika. Kenya nyalo bedo kod geno kata rito kata yuto mane e kit telo maket kod ma. Mano to jo Kenya mung'eyo, mano kadwa wacho. An ja Kenya, omiyo an gi jo Kenya. Mano manyalo wacho ni. Duond bura mar ODM ni kod igni 20 nyaka ne chake. Oge duond bura mose bedo konya kendo lach kuom thuolo malach minyal pim kod Orange Democratic Movement. The Right Honorable Raila Odinga osebedo kaka ogai mar duond bura mar ODM. Gisani lemo ni omingire Profesa Anyang' Nyong'o. Ka picha Raila onge ODM, tende dhi chalo nade? ODM pod en chama mar jo Kenya, kendo ochung' ni jo Kenya yore duto magine kacha. An ema nyicha nene awacho ni mondo omiya thuolo adhi e platform mar Afrika atim campaign kucha. To nyicha weyo jaduong' Anyang' Nyong'o kochung' kar party leader mar ODM. To ODM pod en chama mar upinzani ma kata kidhi bunge kucha, jatend joma pingo sirikal en ja ODM. Giduto te gin gi instruction nyaka giket piny owacho tesre ka gik moko dhi mabam. To an kuma nitie cha, kichukuru sani aringo adhi atimo campaign pinje ma oko kucha. To an candidate ok inyal chung' bedo jatelo mar Afrika ka piny sirikal mamaru ok oriwi lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyicha oriwa lwedo ni mondo adhi alar kom ma kucha cha. To mano to komo na wacho weche maricho e Kenya ka. Ka nitie weche maricho tawacho awacha. Omiyo pod an kodu to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo jothurwa. Dwaro nitiere mondo mi seche moko duond buche olos riwruok moko ma iluongo ni coalition ODM. Jatend piny William Ruto umosoru godo kendo go mbaka. Ma weyo chal mar siasa ahinya to duond buche gi kuma nade. Duoko no kiduoko to bende inyalo paro ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta kanyakla kod jatend piny masani Dr. William Ruto obedo kod mosruok. In wuon bende gini ne nitiere pachi to koso nogoi kod buok? Onge buok moro nikech wasewinjre ni Ruto nokono dwaro mondo okaw jo upinzani mondo odonj e sirikal mare. Koro miyo kawo jo Uhuru to mano ber abera. Onge gimoro marach nikech mago gin jo Kenya. Nosebedo gi joma nobedo go kucha to ne tich otamo. Koro nyo wacho nokawo jomoko koni. To jogo mondo odhi adhiya kuro to ti maber ni jo Kenya. To gima duong' ahinya en ni wang'iyo nyime kucha ni lokruok biro bedo machal nade. Omiyo kadwa na wach mang'eny ahinya to wadwa ni obed e kwe e kinde gi eki, kendo bang'e no ji nyaka losi ma ji winjre. Eka koro gima biro nyime kucha ka nyalo dhi maber kata yiero mabiro go. Nitiere ywak mar ojende ni imakogi, itekogi, lal kodgi. In kiloso en gimi kwedo to bed king'ini piny owacho ma ilieko ni timo ma pod siri. Iyudori kama deny. Inyalo wache wach mane? Nyicha wacho moriere ni wach mani ji imako tidhi itero kamoro ikano tisando to bang'e ni iweyo
en gima ne wawacho ni wasewito e katiba mokadho cha. Tie mane mako ji titweyo wang'i titeri mtoka titeri Nyayo House tidhi rodhi kuro. En era monosekadho. Omiyo gini koro obogo ji. Ni nyithindo imako to gini nyithindo mana ma ndiki social media. Adiera social media to en gini. En gima biro manyien ma gini wiyo gajre. Nikech nitie miriambo mang'eny miwacho kuro. Yanyo ji mang'eny e kuro. Ojende soko wang'i e mbui kendo gikwedi. Pok waneno kiwuok mirakori kodgi. E yo malony mar mbui oseketo godo ratiro mar oganda obede Kenya kae, inyalo wache wach mane nikech jadi mang'eny giwacho nyaka e wang'i. An gise chanda gi yanyo mang'eny kuro. Jo asike to kaduokra kodgi. Nikech ang'eni miriambo nengo ne tin. Bende ngimane bende chuok. Omiyo kata ka ng'ato yanyi to weya jopiny biro ng'e adiera. To kik ikaw ng'ato midhi hiny nikech nondiko kuom gima marach. Nja wacho ni gini ok nyal, kech ok aneno ka Inspector General mar Police wacho ni nokia gini. To kendo kikia gini to ng'amo ng'eyo. Nikech joma mnane go pingo mamako ng'ato tidhi twe go pingo. Tiro kusha gini joma wakanya. Kicho pingo wen gimi nyalo dhi nyiewo duka. Onge duka ma uso pingo. Pingo ni sirikal ema odae to dhi ma kuom polis kende. Koro jogo golo pingo kure. Ging'ano giri. Ka inspector kiagi. Magi pinjo mapenjo jogo. Ka Ruto be wacho ni ka Ruto kia to penj jogo. Into jogo golo pingo kanye. Mane mabiro kelo adiera. Omiyo wawacho ni kik gini dhi nyaka higa manyien. Orum gi higa ni. Ochak higa manyien. Weche mag abductions. Mag mako ji. Hovyo. Obed maonge. Erokamano nyakora Mgajwang' kubedo kodwa e twak mara kod Migosi Odinga, jatend Azimio machon, to gisani bende jatend ODM machon, to kendo gi seche gini jalar kom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Iwinjo gino mowacho kendo kwayo nwayo makare. Gi seche gini twak obedo mong'ith, bedo kod sikuku mokwe. Ngero kamano Walter Nyambaka kuom mbaka gi Raila Amolo Odinga mana jalar kom mar AUC aneno kusoro ote mag kapok wadhi e yweyo. Collins Obuon wacho ni umbijan tindo kedwara baba. Collins anaonge ngodi gi wacho wado ing'amu osiepna. Ma Collins Obuon kata Gwambo Junior Pindra kawuok Kisumu kata ker mar Chokora. Warwako Ruto Siaya wadagi wach mar yanyo Ruto kata keto ker e sanduku. Mano Collins Obuon. Erokamano ahinya Collins. Moses Bolo wuoda pondo ko jwacho choni sirikal wachane maler wach mar meko mar rowere ni Ramogi TV ma Arthur Agina nyakwara Rua mar Kisumu tiengre wach ndicho ma Kenya kao godo koro thoth kijende ni en gima dhi marach awuoro kit piny ma wadakie kaka sani tek kodwa. Nyauke Jakochia wacho ni akwedo jo siasa ma wuok Kaluo kuom wacho mondo wasir Ruto ka nyithiwa to pod ilal go e yo ma ok ong'ere kendo ok nikare. Akwayo jopiny ni obi osiem ne jo siasa go yo mar dok ot. Trevor Anta ywak ne jodolo gi Chebukati nikech gine mane gikelo meko ma sani koro timore ni nikech gine mane gimiyo Ruto telo nindi. Erokamano ahinya Ramogi TV ma Dadi Wuod Samson ka wuok game bar Kalare awinji makare gi min oda Jacinta Uma. Akwayo ne Raila Amolo Odinga hawe maber mondo mayud telo mar AUC. Erokamano ahinya wadhi yo moro machuok kod weche manyien bang' dakika matin. This festive season
Citizen Duka, and Farmer's Choice have got you covered. Enjoy the 1 kg value pack of pork sausages at only 702 shillings, or grab the 500 grams classic pork sausages at just 360 shillings. Need something extra? How about the 200 grams beef brawn for only 142 shillings, and the crispy 200 grams tricky bacon at 393 shillings. To order, simply dial *487*5#, choose your preferred product, pay and pick it up from your nearest Quickmart. It's that easy. Citizen Duka, the home of discount. Alright, listen up. Colocate is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Royal Credit Limited, the majority shareholder of Direct Line, advises holders and prospective holders of motor vehicle insurance policies that any insurance covers issued by Direct Line Assurance Company are invalid. This is due to the illegal alteration of the company's CR12, imposing on Direct Line illegal shareholders and directors who are now running the company. Royal Credit Limited cannot guarantee payment of any claims by Direct Line, as Sections 23, 71 and 166 of the Insurance Act have been contravened. Under the prevailing circumstances, Royal Credit Limited cautions against any purchase of insurance policy from Direct Line. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Warwako kendo ni joluo e kaunti ma Mombasa koro kwayo josiasa mosechako timo campaign machon mondo miore mos kendo giket maino e chenro mag dongruok mageto konyo jopiny. Kane giloso mamba manie Nyali e nyasi mar loro higa mane okelo kanyakla joluo modak Mombasa, mane en jaod bura ma Nyali Awiti Bolo ojiwo oganda luo mondo ket maino e chenro mar nyalo miyo mar kelo negi dongruok. E sechego bende gikwayo piny owacho mondo winj ywak jo Kenya kendo geng' timbe mag ndhiyo rowere aoyaye. Piny olokore. Kisungu wacho ni nyakwa partner. Wa partner gi joma nigi riekni mopogore opogore mondo wakwal rieko kwa kuomgi. To wadong' chien akwa onagi wadoge tich kech wano ketwa joma tiyo. Koro wadwaro ni gik ma josiasa giwacho oripo bede giwacho to kendo gin gik moko ma gitiyo ga adier, nikech kineno jatendwa mar Kenya kane giwuoyo kod jatelo maduong' marwa mar joluo Raila Amolo Odinga, giwuoyo to kendo gin gi dhok achiel ka giwacho ni weche mag abduction itemo itieko. To koripo bed na gitemo mondo gi please jopiny, oripo bed ni gima giwacho no giwache to gitime. Nyalo kwayo josiasa, wakwayogi kwa dembore ni giwewa matin gi weche mag siasa. Kech pod wan gi 2025, wan gi 2026, ginyalo chako siasa gi go 2027. Wadwaro mondo wano nagi wabed gi hera. Wahera
watim gimoro manyalo konyowa. Jodak ma Sangurota mayudore West Nyakach mosebedo kod midhiero mar pi ma ikelo kod pong' mar nam Lolwe ma miyo giyudo kony mag chiemo mopogore kowuok kuom jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga kaka yo mar neno ni gibende ok gidong' chien e dhialo nyasi mag sikuku. Kane oloso kod jofwambo e kinde pok mag chiemo makamago, Ruth oyango ni okang' makamaendi en mar konyo e kedo kod tuoche mathoro mako oganda kokalo kuom koso yudo chiemo makare ahinya to mine kaachiel kod nyithindo ma kinde duto ema bede opara manyime mar gamo tuoche e kinde midhiero mag pi. Of dredging the river Nyando, starting from uphill in Nandi, to ensure that it can be dredged as it used to be done, and also to ensure that during the period that there's no rains, we do mitigation. We should not just be reactive by bringing people food stuff when we can be able to make sure that those measures before the Soin Dam is built, that we still put in measures. Wakwayo migepe mamoko bende odonj mondo ng'i kaka dikonywa e wechegi. E wech pi mosedaroni wan gi midhiero waonge kuma dwachom kuom sechegi. Wakwayo sirikal bende odonjre kaka mama osetimo man, MCA marwa, mbunge, gavana giwuog oko mondo ging'iwa ginewa kaka pi osetimowa mwalo karka. Gima da wacho ni mondo keti mondo mi kik yo ma Sangurota Road rum en ni wadwaro gabioning onego tim from Kong'ou to Sangurota, and dike bonego keti along River Miriu. Odonjo weche mag tuke ni joloch mag lig mar FKF Gor Mahia osechako rako kendo bang' yueyo mar sikuku ka sani koro giikore ni tuko osiepe kindgi kod Tusker FC tarik 4 dwe manyien. Team manager mar Gor Mahia Victor Nyaoro owacho ni gibiro tiyo gi tugono kaka ikruok ne tugo mokwongo mar lig mar higa manyien e kindgi kod Tusker FC tarik 4 dwe mar achiel. Tugo e kind Gor gi Kitara FC dhi bedo mar yawo Yanga Stadium ma Siaya ka igeno ni jatend piny Kenya William Ruto kod jatend Uganda Yoweri Museveni biro yuoro e tukego eko. Piem mar tuke mag Raw Sports Festival ki nyono kang machielo bang' timbe yudo yueyo makende odiochieng' ma kawuono. E tuke ma ibago kiny tarik 30, nyidendi mag Kangeso dhi rakore gi Hardcore Ladies ka Ringa Starlet dhi rakore gi Nyasore Ladies. Korka joma chuo e round mar 16 Kangeso FC dhi gocho gi Nyakuru FC ka Kuoyo rado gi Ongoro. Team mar Ringa dhi rado gi Mayienga e kinde ma Nyakuru Secondary to ikore ni tugo gi Kuja Sambo. Korka rowere ma hikgi tin ne 15 Mayienga timo ikruok ne tugo gi yawuot Kuoyo ka Jakeza dhi tugo gi Kangeso. Awendo Academy dhi piem gi Nyasore e kinde ma Yengu dhi laro United rakore. Koyier rito romo gi Sina Yuera ka joloch e kindgi dhi romo gi Angogo FC. Bas, mane ka moti ke chenro maro imore ka ntire ka gi Wilson Ochuka jaka buoch ko beta ero kamana ahinya kuom ketera Mugi TV ka wala munu pele munu bedi gi utino maber kendo higa manyien mabiro mar higa mar 2025 obedi higa nu maber mogik kamano e kaka mowe chenro maro imore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa unindo maber jo kama.
Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person share.